ni ikruok bende nitiere makare ni yiere pachoka mano kaluwore kod in Brenda kaka jalut ombulu pachoka bende Brenda kaka okil Kamaloka. Ka wang'iyo wane 2025 yiero nitie 2027 higni ariyo go pod waonge commissioners pod waonge jakom mar IEBC kama wanene ni okane ka waikore ne yiero nikech ka sani pod waonge gi commission ni kaka isegwelo ni nitie kuonde 14 monego bed ni nitimo negi bedo gi by elections no gin pok isebedo ka ginya bedo gi jotelo mochung' negi nikech katiba marwa wacho ni you can be represented kaka japiny either by yourself or through your elected representative mamane gi mosebedo katimore koro yudo ka jogi nitie kuonde ma ne mbunge gi odonje telo to mbunge otho MCA mar gi obet nango to otho moro ogologo nikech court cases kata koro yudo ka they have not been represented chakre 2022 voices gi ni kanye gik matimore gi who is representing interests magi koro siesi to okwaikore to muda bedhi nikech ka sani ka podwa neno ka kitambo gi team interviews the earliest mawanya bedo gi commissioners mag IEBC mondo IEBC obed ni complete eka gichak ikruok ne yiero ma 2027 cha would be dwe mar auchiel to ka ng'iyo dwe kochopo dwe mar auchiel no time odong marom nadi mar ikruok nikech statement miwachoga ni elections is not an event, it is a process no chako higni abich wadongi higni ariyo oromo ang'o monego bed no setimre kata ang'o monego bed ni timore e ikruok ne yiero mondo wawach ni waikore kata ne wasechako ikore nitie issues mag boundaries nitie issues mag voter registration main continuous nitie voter education advocacy budgeting preparation gin gik mosebedo katimore onge gimosebedo katimore koro siesi to podo kwaikore pok wachako ikore penjo maliwa ahinya kanyo kata na bon karo ketwak makamani sinisoro mne nyikora mgejuanga niseyudo thuolo kata na mar tie duolo mano mar IEBC kinyo thuolo modong mar mondo ngwata yiero mar higa mar 2027 ineno ka ikruok osetimre makare mana ka Brenda osebedo ka penjo ang'o manego bed no osetimore nyaka gisani. Erokamano Sharon, en adieri ni ing'e gima duong' kaendi en ni nitie gima iluongo ni electoral cycle. Electoral cycle en gima gor makaka election wuok from tim kawuono nyaka ma biro timore kendo. En gima continuous. Ma onego bede ni kaka ne wabedo gi yiero higa mar 2022 cha. Ne wabedo gi gimiluongo ni post election period ma ene ma bang 2022 nitie gik moko nego bed ni timore sani endi ing'e ni koro wasechopo dier electoral cycle ma 2022 nyaka 2027 kato koro kanyo be nitie gimonego timre kato kidhi kucho chonde be kama koro campaign chakore ma dhi nyaka election day ma ji vote koro kitimo gimiluongo ni audit mar electoral cycle ni tibiro nwang'o ni gik mang'eny sana mano nego bed ni osetimore e post election cycle cha period cha ma dieri pok otimore na gimomiyo pok gitimore en ni commission onge IEBC kisomo Elections Act gi IEBC Act teko te mar gimoro amora mondo timre e commission ni duol mar yiero ni nitie gimiluongo ni plenary ni joma bede gin commissioners omiyo sa asaya ma commissioners onge to onge gimoro amora manyalo timore e IEBC ka omiyo kotenore gi ikruok ma kaka wadhi mbele nitiere gimiluongo ni election operation plan sani nonego bed ni entiere moselose mosepuodhi gi commissioners election operation plan ni en mong'iyo gimonego kaka idwa en motimo budget election operation plan en mong'iyo ni tang'o makoro nego bed ni watimo budget wan go nang'o en human resource kech yiero binge ni timo gi dhano en mong'iyo to ji adi mwadhi dwaro
mondo watim go yiero ni mondo tim gimoro to ka onge commissioners to adieri okanyal wuodi nitiere kuma maduong' kata ben manitiere secretariat manitiere gimoro minyalo wacho ni ikruok moro ma inyalo timo ka onge commissioners yiero to onge mar mondo wang'e ni commissioners kanyakla kod jakom mar IBC mar mondo mi gibede apis wang'e ni nitiere aput ma bende oket kanyo mar mondo mi oyierge tich aput ma kamano waneno mana kochamo muma chieng' tarik 27 mano mar dwe mokwongo mano mar higane akeno ngalo king'iyo kata mana weche motenore kod aput nikech mar mondo mi commissioners bet kacha mar mondo mi jakom IBC bedi nyaka yierge to waneno ka sani oka koro dongero appointment oka notemnegi appointment ne gichamo muma ne giselendo kanyo bende waneno yawa ma bende ndikore tich bende paro ni samoro nagi noket gi modeko chuogo gi kata mne apis kanyo keto gi office to noket gi modeko but asika wacho ni no chuno ni jo Kenya nyaka go koko ba wach ni put in place an IBC selection panel to waduogo wang'iyo ni from 2022 ang'o manotimore nikech mane tam mar Chebukati gi joge anese oketunye kama okwe ne rumo 2023 to by the time ma ing'e ni ng'ato ni office constitutional office holders niga ge timeline ing'e ni to tiji dhi rumo kama by the time ma gicha dhi rumo onego bed no seketo aput ma yiero jogi in place to 2023 odhi morumo ka koro Cherera Foka nose wuok to wadong' gi Chebukati 3 Chebukati 3 gi be kachopo 2023 tam gi orumo koro gintie kanyo wan gi IBC maonge commissioner maonge commissioners matinde ni wan gi IBC mok nyal timo anything kuma koro wachopeno NADCO duogo bete koro everyone niketo blame ni NADCO ni warito implementation mar NADCO ne dwa ni wa expand ma ne nitie recommendations mag ma as to cases be oduogo bedo mang'eny nikech sasa moket IBC selection panel nitie voices mane duol moko mawacho ni okwa feel ni one represented properly ng'ato dhi e doho stop the process koro it has been injunctions after injunction cases after cases manyaka ochuno ni gi withdraw gini eka giket selection panel to mano kende chako bring questions ni kaka uno wuon mondo ubede office osebedo ni nyaka ubede doho there have been a lot of interest political interest party interest NADCO report chapoko bedo implemented wakiani kama ochope makoro gigik ni selection panel gi yie goni is are they going to put in the right people nikech mano be dhi bedo issue moro madhi buoke nikech jok magi shortlist gi are they going nikech ka giwegi mondo ibede office kanyo ing'eni ordinarily qualifications ni should speak this one is representing interest mag jogi nikech nitie Law Society of Kenya bedo represented gi ng'awa public bedo represented gi ng'awa kanisa religious bodies bedo represented gi ng'awa kanyo political parties bedo represented gi ng'awa kanyo on other interests koro iyudo ka yuarok mosebedo kamano no wang'e ni mbele kabe kata jok magidhi yiero gi pod gwandruok nyaka wuoge nikech ka the selection panel mondo bed ni nitie kane nitie yuarok kacha not everyone will be satisfied koro our only hope kaka jo Kenya kaka jago kura en ni gidhi yiero jok manigi qualifications mokwa dhi neno scenario mane nitie 2013 ka Chebukati obiro to commissioners momiye only two emane nigi experience mar election management nikech IBC as a body is the only election management body makila ng'ato ng'iyo niya gima gitimo cha the trust mar 50 million Kenyans gi okete lwet commissioners gi okete lwet IBC ni gidhi bedo ni gin jok manyatayo yiero e yo malong'o to kako luwore gi chik so that we avoid situation ma yiero jogi to gik magidhi timo is not according to the law koro kanye ma pod ang'eni pod yuarok nyaka bede to yuarok mag mano sitakram na nene kinde